Udh kodi ka wagombaka watemo kolo kendo fuono weche mopogore opogore mamulo ngimani. Pile ka pile nyakwara mogi ma chendo mabende seto konde mopogore opogore mag weche mabende ber ka korto ing'eyo gi chenro mar kaka wanene. Machiegni abruta yitwak makawuono ka en achiel kachiel Ramogi FM kod Ramogi TV. Ka ketho thuolo akaw amiyo thuolo governor omosi nyikwara moga jongo kinyi makawuono. Ma governor monge portfolio. Nyafwenyo ni kare jo Mombasa ka bende dhogi cha bende ng'eyo maleonde. Mano mbaka mobro go chieng' machielo. Oyawre nya Victor. Mose nyikwara mogi. Mose nyikwara mogi ajwang ka mora ma uchiewo kinyi makawuono no oyawre duto. Victor ing'ene dhuluo samoro chandi. Iwacho ni biro tayo gi twak makawuono. Itayo waga itwegi. Ok makawuono kende. Awinj draw. Mano chalo ni ma Juma mokalo kata ma juma manyien ok bitayo wae. Ero kama na nya Victor ing'eyo ni dhok machielo no ken ong'eyo kama nwaro mie godo. Ero kamano. Ong'eyo kama nwaro me wacho swano. Ero kamano. Ka kama ta paro neno kinyi maber Nyasaye otimo na maber ma waneno odiochieng' makawuono. Omiyo kaka pile awacho ni ok en kaim nono mondo mi wabed mangima. Adwaro goyo mos makende nyo wawito achiel kuom minega dala mos mano yengwe misambi en achiel kuom mine wa madongo ahinya anyuondwa mar joka Omondo wawito mama Monica Nyambogo Obuon. Omiyo adwaro goyo ne jo dala duto te mos makende kuom wito mama Monica kendo ne owetega kama hotel ne gi Samson Obuon ma bendo ngere gi nying mar Soda Njagi. Kidonje karuta kanyo to ipenjo nying mar Soda Njagi tibiro yudo. Koragone gi mos makende ni Nyasaye biro telonwa ka waikore gi weche makopo mar mama no yweyo nyoro godhiambo saa 10 Musainya kamano Victor. Kero kamano Musainya gi mano ma osetimore keno yawre ami thuolo mar moso nyikwara moga jwang nyikwara moga jwang kamora mora mauntie tungu fulal kanye ijo manade ni wora poda ome okamuo mrado ngiche jo Fredo wacho no kichak idho yien gi malo koro poda ome gi piny weekend obedo marabora ng'eyo ni maka gi kacha ne wabedo gi limbe moro matin mag lamo Kisumo kocha kendo ne walemo kod jo Good News SDA mano chieng' ngeso kendo chako lemo gi jo Fountain of Peace Baptist mantiere Chemelil giluongo ni Chemel. Awinjo ka jopiny olamo Nyasaye kendo bang'e ka gitwak kodwa wach niang' be giwuoyo ahinya gi wach mar kambi sukari mar Chemelil. Koro ne wabedo kod thuolo maber kotelne kod jadolo bishop margi Alex Matubache nying mara yetek to ne gioro mos makende kendo giwacho ni kaka wanene gidhi winjo kendo gidhi neno kinyi makawuono kendo bang'e bende chake neno kama ne wachak wanyone kwaya motegno mar Adwen kama ne jo Sifu Gospel Ministers ne werie kanyakla kod team kuth mamoko machalo jo Wasafiri Melodies to kod mamoko. Koro giduto ni winjo kata ka wuotho wakadho kanyo to jiwacho mane kaka wanene kinyi kaka wanene. Koro kata karira badhorimo ni leo ni tich ang'eni ne tek to makmani gima duong' en ni oganda winjo puonj ma wachiwo giwinjo paro kaka wanene kendo gin bende nitie seche moko maginene mopogore maka warade pap kucho to giwacho ni ma to nanene kama aneno ka Josiaya ben so chiwo thuolo moro mar jopiny mondo kaka jopiny nene ken kaka ng'ama bedo mesa mar chungo weche manyien jopiny en ng'at achiel en ji ariyo mokalo ng'at achiel onge to ka ng'at achiel en japiny koro machande kaka japiny cha nene japiny nene ok jopiny kaka nene japiny unge wach koro mane wach ero kamano sini oyawre
Wuodo Tieno. Koso wuodo Juma. Wuodo mchaka. Mano kadi. An maber ahinya senior. Ichiewo makare. Ruoth rita maber. Nyuleme kanisni. An chutho chieng' Jumamos nyocha wan gi jo Madison kane wapuonjo jopiny weche mag kawo okumba. Koro nokidhi. Nokadhi Sabato. Okay. Nyoro nyane gweng' Gemo Moche. Aha. Thurgi dawa machielo motedo kono. Okay. Mama Grace Ojwang. Manyamin Filida Nyamburi Osewe Nyakwarananga. Ma en dawa monyuolo mchaka wuon. Ma nyewa ko nyamin Dani Mama Grace Ojwang. Ma en min Dr. Duncan Ojwang achiel mung'echa. Mosurahi. Kendo nyewa ko Dani maber, Jokudera tenyo nitiere, Jokabondo ne nitiere gi wede mopogore nyo nitiere kanyo. Karun wedewa. Nitiere batho Kabondo kanyo bende. Wedo gajere ugora. Ingeni aluonge nang'o ya. Kwar wuonwa biluongo ni Jaduong' Ezekiel Mburi. Nene gi mon 7. Kamilo ng'amo nitiere Kudera ka. Mano Kasipul Mumbo. Koro kanye Manyamburi nyocha ae. Koro bedo ni nen ng'ati ji mang'eny. Koro mier okoke nopogore. Ok ni bede ge noke odhi gwenge mopogore. Ka koro thurwa ka gan ka. Yedo kanyo ni an gi dewa gariyo. Muoke dala achiel. Koro dawa Filida Nyamburi. Nogamo nyamin gi moro tedo ka gan kanyo. Mano story for another day. Victor, ikuano mano mwandu kwari. Indo kinzo wani mwandu giro manade. Kwacho nani indo ingadi kwa mane ni gabiri yoto. Machon ne gemo. Matinde. Tinde bende inyagamni. Aticho muriga choma. Papa ni. Daki wacho ni mori ya. Ang'o mi wacho ting'om na pi. Ero kamano. Dala oke kauru mos mar Dr. Professor Duncan Ojwang. Kachiel kod family. Nyogi go ero kamano. Professor Odote Collins manyo watiyo kaka master of ceremony. Koro mano bedo liel madala. Kauru mos mar mchaka giweni gate. Giwede te manyo chopo kanyo nyegi wacho ni kaka wanene en chenro mabende gigeno mokalo kendo kolo ne giweche mopogore. Kendo gimanyo giora go maduong' ahinya ni kaka jatend migao mar pesa nyocha wacho ni ndara mawuok Ndiru nyaka Rango che dhi los nikech okalo moche kanyo ni dhi ketne lam. No ketne pesa budget. Koro wan warito mar biro neno ni bende biro timore. Bas. Ndalo moko ne giori ga gi njugu kata gi rabuon. Tinde to mar budget onge nya wuok huyu nikech nitiere kwana moko ben nago ora. Ero kamano nyikora kumoge Ojwang kamoro amora ma untie kuwinjowa kendo uneno yaure uru kendo warako wechenro makawuono. Wageno ni joka waya mapolini noko ni gin association mage jok ma mande timo ang'o. Iluongo ni headphone. Magin koro gina tich to giwinjowa wagone giero kamano. Jogo maneno e Facebook, maneno e YouTube, kuonde duto ma wantie warwako wechenro. Ero kamano ahinya. Agombo ni wachaka sa en sa 2:16 Nyakwara Mugajwang. Weche musieko kendo mutuch gi sani en nyoro ni jatend PLP Martha Karua gi Lange nyone go bene dhi e piny ma Tanzania e weche mag ung'eyo ni piny Tanzania osebedo gi weche ne jatend opposition osebedo ka nitie weche moko maluore kono to gi sani kata mana Chief Justice Emeritus mano mokwongo e boka tim manyien ne ywak ni en bende chal ka gima olorne kendo ratiro mar oganda Boniface Mwangi bende ywak ni de chal ka gima hotel kama nitie jomoko pede ma kelo penjo mathoth ni to weche mag ratiro mar oganda gi jolony e pinje mag Afrika ma wuok ka chalo nade ahinya kaloro kod gima nyotimore Tanzania ni senior. Ero kamano VOJ mokwongo wawach ni gigo matimore Tanzania ok en gigo maber. Ok gin gigo monego timre e piny mosego okang' kaki wacho ni Tanzania osego okang'. We akwonga wachie mikidwa ng'eyo piny gi lony mare gi ratiro mar oganda gi weche demokrasia ting'io kaka ute fwambo tiyo.
jofwambo matiyo piny mar Tanzania bro wacho ni gionge thuolo mar tiyo makare. Ni kapo iwacho gino kata ndiko gino marach ne serikal, to piyo piyo nyalo lal kodi kata nyalo loro odui mar fwambo no. Mano ng'isi ni gima wan Kenya ka wan godo modhialwa godo ni freedom of expression, freedom of media. Tanzania onge. King'iyo chien kacha, ibro yudo ni nitiere ute fwambo mang'eny moselor. Mabende samoro ikonegi ni waloro kuom ndalo 30, waloro kuom dweche 6. Mana nikech gino magindiko to no gindiko miriambo, gindiko gino madiera matimore. Emomiyo an gik matimore Tanzania gi nyoko buoga. Nikech mane kit laugi telo manikuro. Okay. Oko gimanyien. Oko gimanyien. Jofwambo mani Tanzania osebedo kani matek. Giwacho mna gigo ma nyalo moro telo ma e pinyno. Kiketo ni dhia oko matin ni dwa wacho kimo makoro wan gi thuolo makineno headline mag gazede mapachoka. To kata wan gi thuolo e chenro wane wawacho kendo wakwero kaber to wapuoyo karach to wakelo. Ok ditim Tanzania. Emomiyo kanya neno ka Martha Karua senior counsel to gi Gloria ma council member ma Law Society of Kenya nyo bedo detained. To nikech gidhi ng'iyo weche kaka chenro mar yalo buch Tindi Lissu ma en jatend kweth makwedo serikal e piny Tanzania. Nyo kobuoga. Nikech Tanzania mago gik mok ditim. Freedom no onge. Weche mag ratiro mag oganda gi iwira wira. To kata kanye ukinyi makawuono waneno ka Chief Justice Emeritus Willy Mutunga bende wacho ni gin gi Khalid Hussein to gi Hanifa giwacho ni gibende ne gichopo kuro kinyi makawuono to tamgi no gidonje piny Tanzania. Boniface Mwangi bende nye neno kawacho nyoro diero tieno ni jomoko nyoluoro hotel ma entie. Nyisi ni mane kit nanga mar pinyno. Emomiyo an nyoko buoga gima daher kwayo. En ni kata bed mnani Uganda rach to aseneno ka Martha Karua dhi kendo represent Kiza Besigye. Kendo yene kata bed mnani doho ok biwinjo weche gigo. To nafas mar chopo donjo kendo dhi e doho chung. Nikech wan gi riwruok mar EAC to tire gund chike moko bende ritowa. Yes. To Tanzania ni okemo kuongo inyalo paro Didi ma mwandu mawuok Kenya ka osedin negi e boda na Mangaka. Mose wang nyaka gwen. Mose wang nyaka gwen dhok bende ndalo moko nomaki. So Tanzania en piny makinene gi oko tiweni osego okang. Lakini kichopo kata kigomba ka gi joma ni kuro to bro wachoni ndalo moko Citizen TV ka notimo sigana moro mane wacho kaka jatend piny mane ni kuro makoro nosenindo John Pombe Magufuli ne ok dhigo ganda maber. Wuorano ketwa muatimu apology kuom ndalo madhi mana 14 miwacho ni pile pile kapok habari mar Nipashe masa achiel odhi e yamo mane gimuchako godo apology no. Anyalo paro maber. To kakoro wene Mama Samia Hassan Suluhu to bendo dhi mna mbele gi template mare no. So ofuata nyayo. Serikal ma Tanzania onego ng'eni e piny masani onge gima dipande. Kare Kenya ka wan maber ya. Unyalo nyaka kidho president ma wuoge Twitter ndalo Uhuru Kenyatta gi Facebook. Kenya ka moya. Uno des. Wan maber. Nikech king'iyo Rwanda jatend opposition okuo kada nyocha dhi kinyozi moro buore ka kendo raia mane Tita ja Rwanda to kebeno ng'isa ni un ka unyalo wacho siasa kata mana ka wacho ni nyeche dhi kinyozi ma Fred ong'iyo wi Fred vedi ng'ama ber Fred vedi ng'ama ber wacho ni ne Tita
Inyo gimitito ka. Inyo gimitito. Uja duongi. Ajiki kodhi ya mwacho gani rabodo di kujosi. Ne how much the money they put on the head. Idwa tu ya Victor ni gimise ko wacho ne. Ani ngeno wacho taneno king'iyo wiye. Kora waro to wiye motimo jere ni to inting'iyo nang'o. Weche weyo. Koro wacho ni kata mana wuoyo ni ugomba ke weche mag siasa mar piny weche mag telo ne gin gik ma ok nyal. Ok timre, an asetiyo Rwanda. To kendo ang'eyo. Ndalo moko kana donjo Rwanda mokwongo. Yes. To jataksi motinga. To kona mna ni kiny bende natingi ka nitie kumedwa dhiye. To koro siepna mane ja Kenya mane ni kuro ka kiny ne wabiro hotel mane wantie. Takone ni jataksi moro nyase loso godo manyogola airport ema bro tinga. To ka jataksi no biro to kona ni jataksi ni werigo. Ka kona ni nangu to ne wasewinjire. Kuna na bro wacho ni. Bang'e no kona ni mano kwach kich. Mano kuja taxi. E mano gola airport motero office kuma ne wantie. Kendo kotero hotel kendo kori ng'eni nikech iseng'iyo kode tikone ni bwana kiny ka nitie kuonde madwa dhiye titimo ang'o bikawa itera. So mane kaka Rwanda bende en. In isewinjo opposition moro amora e Rwanda? Onge. To jo Kenya dini isewinjo ma jo siasa makodhi kuro to go kor mwago kor kari ka gichopo kuchato gilingthi kama tu. Nikech ki wache kata kaka wawache ni kapono winje to kwa bidonjo kuro. Ok nyal dhi. Thuru lo yieng'o. Aber wan maber ka. Governor, sini wacho ni okang' mokwongo en ng'iyo ni kaka the fourth estate tie piny moro. Mano ranyisi makene piny no en kama freedoms gi liberties obedo curtailed. Odin ne jo piny ma ok nyal wacho weche mamoko kuom sirikal. Tanzania nyemo paro ni telo mar ng'ama miyo kamoro ne gik moko nyalo bedo mayom. To kare ufuata mana nyawo mar Magufuli. Victor, anyisi pile ni maya wechega. Kech kartelo mar ng'ama miyo ne ma adwa make godo. Yes. Tatene gi gima Jay wacho ni kidwa ng'iyo piny moro amora e dongruok mare mar ratiro mar oganda. To ok ratiro mar oganda kende. Kata mana dongruok mar wich moyawore. En ni ing'iyo ni to ratiro mar jofwambo chalo nade. Ji nyalo loso kanyo machalo nade. Kaka sani wabet ka achiel kuom gimomiyo dhano ohero chenro mar kaka wanene ni en ni iwacho gani wamulo kuonde ma ok nyal mul to waonge kieo wawacho ka en gimi wacho ne William Ruto to wawacho ne mokwa mum ka en gimi wacho ne opposition to wawacho ka en gimi wacho ne Rigathi Gachagua kaka koro wadwa wacho ne seche mabiro mbele gi to wawacha kaka en ka en gimi wacho ne governors to bende wawache kaka wawache magi ok nyalo wacho e piny Tanzania. Ing'eyo ni adiri ber kiwacho ne ng'at machielo lakini kiwacho nigo to lokore ga sum koro lit. Koro mae ema nyisi ni mae ne rang'iny mipimo godo to piny Tanzania ni chalo nade. To chalane gima igoro map mar piny Kenya ting'i pinje moluore gi mana kaka ukele. Ting'i ni pinje moluore gi king'iyo rang'iny mag demokrasi margi chalo nade. Kech ma nyo buoga ka neno ka chama moro bede ma otele piny Uganda ni nyo wuok pacho ka ikobiro lalore gi chama mar UDA. Ni koro ging'iyo ni kit telo chalo nade. To wakungu wagoye mane Tanzania ka ikende. King'iyo tibiro do ka Kenya komachielo otene gi Uganda. Komachielo otene gi Tanzania. Komachielo Somalia nika. Ethiopia ni kocha. Ing'iyo ni pinje gi chal nade. Ratiro mar oganda e pinje gi king'iyo level kata kuma wantiere piny Kenya inyalo pimo mana gi piny South Africa to gi piny mar Nigeria gi Ghana gin pinje matin sana ok ginyalo romo pinje machalo abich ka ng'eny. Mae nyisi ni kumiduogi wache ni samoro ne ntiere paro ni telo ka nolokore Tanzania ma tende ng'ama miyo odonje tende mama odonje samoro ne weche mag ang'enge gi kata weche mag rocho ratiro mar oganda gi ne nyalo pogore. To mae bende duoki mane gima wawacho ka pod ok wachako ka ni samoro bende telo maber ok en kit chwech. Ng'ama miyo be makolokore dictator to nyalo bedo dictator marach. Gloria Arroyo mar Philippines na ne chalo nade otwe piny kabisa. Yes. Koro mae ema miyo yes. Kinde duto ema mineno joma chuo jo ywak ni samoro joma miyo nyaka ga.
ok giduto te to ma ene nyisi ni jo Tanzania nje ne paro nikech ing'iyo kaka Suluhu nyocha nodonjo ne odonje telo ka ne ok ni noyombo mbulu nodonjo kaluwore gi tho mar Magufuli tido ka kendo koro eni mobiro betie marachie moloyo kata mana Magufuli. Ang'o mamiyo wacho kama gima nyo miyo Karua gi nidhi en nikech achiel kuom jotend opposition makono Tundu Lissu ncha ne omaki moro otwe odang'ech koro kes mare ne idhi yal kawuono to king'iyo ok omaki amaka. Tundu Lissu ne en ng'at ma osesand kuom thuolo marabora inyalo paro ndalo Magufuli kujo nogo mana magena mathoth ma bende nodhi aparo ni piny mar Germany emodhi obudhi emochako changi noture bonje koro ma en ng'at makata king'iyo to dende wuon dende weth mondo mi chak kete jela kata odang'ech ndalo gite tiende ni ngima mare ok ni kama ber nikech en ng'at man tiyo gi yedhe ang'o king'iyo kaka noture to kok wadhiye mathoth Victor ting'iyo ni jowa ma bende nyodhi e Tanzania gi samoro nyeo gigoyo kor lwasi ni makucho chalo nade situation assessment ok gitimo. Yes, ok gitimo. Samoro Boniface Mwangi ne oparo ni kaka giloso kata kaka waloso Kenya ka. Ing'eni kiloso kaka wanene ka. Opogore gi kawuono ka dhi station mar Tanzania kucha. Nyaka kuonga ng'ini to Tanzania kama kora donjene. Ang'o manyalo wacho gima ok anyalo wacho. Nekech gik mane gidhie piny mane giseng'e kaka chalo. Ni kucho kapod ok ichopo tisebedo marked. Ni gima kolore airport ni to dok nikech ging'eyo gima gidhi wacho nikech freedom man Tanzania onge ene otas onge tim to mae osemiyo gikawo thuolo marabora king'iyo kata mana weche mag dongruok Tanzania pod nie piny nikech freedom piny mantiere gi freedom king'iyo weche mag dongruok bende ni malo. Sani anyalo wacho ni Tanzania koka nitie kuma Kenya ne nitiere 1992 kocha kane Kenya kedo ne weche mag weche mag multipartyism to weche mag democracy nikech gin jomodima kichiwo duondi ni to iwinjo ka omaki kora paro ni Tanzania podi mabor to gima nyo timore ni en tim manyaka kwedi en tim manyaka kwedi kendo wageno en mana ni nyalo bedo matek ne piny Kenya mondo mi okweda gik machalo kama kaluwore gi tenruok nikech ing'eyo ni iwacho ni sembe ipimo gi nyamin to nitiere tenruok ma samoro ineno bende gik mowacho ni samoro piny Kenya bende samoro temo sudo ing'e ni mana katiba mane wayudo ni emogayo bende kata mana telo masani ni nitiere kuonde moko ma gimbe samoro gitemo mondo mi gigombe ahinya ka gidhi koro wageno ni East Africa Community nyalo biro losie e weche madhi mbele gi aneno ka jatelo ma ochung' ne UNAID nyo olosie weche gi mondo mi bi sundgi nekech ka ok osundgi to samoro dhano mathoth nyalo medo biro hinyore kopogore gi Tundu Lissu ni Ken. Erokamano. Ken nduru osego nyaka gi migepe mopogore East Africa Law Society oseyuak kanyo, Human Rights Watch oseyuak gi kweth mopogore mag siasa gi demokrasia yuago chal mar weche piny Tanzania. Apa ni mana kaka jowetena osewacho en mbaka makoro nyaka to riwruok mar Afrika ma ugwe ng'i gima dadhi godo tenge matin en wach mar kaka weche osebedo ka nitiere e pinje mano machalo Tanzania, Kenya, Uganda. Inyalo paro kata kinde moko chien kana jatend piny ma Uganda Yoweri Museveni obiro Kenya ka to ne winjo ka nowuoyo mo chiwo nying Babu Owino kowacho ni jomoko nitie mabiro kocha biro chapo Dawiji. To inyalo paro kinde moko kane Bobi Wine ma Uganda obiro Kenya ka modhi nyaka Kibera ka Mukunji kucho kendo mane giloso kane girwako gute moko mar okwere mag beret go kendo manyiso ni nitie thuolo moro mar teko moro mar siasa maya imanyo kendo itemo sume kokalo tudruok mar pinje gi ahinya to kind rawere. To king'iyo ma apani en gima kelo luoro ne joma samoro ni pinje malibamba magwa. Kech king'iyo kuma ne ratiro mar oganda kata thuolo montiego malachi ni nochope e Kenya ni ji nogo koko magiko ne ochopo kama koro ne rawere ochopo nyaka e od bura kendo ma ochuo timo midhiero makamaka kendo ne ido kama moko bende nonegi kendo ne ochopo kama jatend piny dibed ni ne idhi kata mana thi choko kaponi mano ne nyalo timore. Tapani mage dibed ni bende osemiyo luoro donjo ne moko kuom jogo ma oluoro wa ni kech king'iyo joma ne nitiere kinde mane ng'anyo mag Gen Z kadhi nyime
Kato bedo ni gin ok gin Gen Z to ne gin moko joma ne wacho ni nyime anyete e jiwo ni mara tiro maru rawere dhi uru mana nyime. Boniface Mwangi, Willy Mutunga gini nyalo paro kinde no gimbe no makgi. Koro aparo ni rach nyalo bedo korka Tanzania, jatend piny Tanzania, to luoro bende nyalo bedo ni emodonjo ne kata koyo moro. Ni kaka weche dhini, to samoro jogi ginyalo biro ka, to ginyalo siayo ji machope rang'eny ma Kenya nitiere cha, to samoro Tanzania pok oikore mar rakruok kod rang'eny no. Nikech mane dhi doko yiero ne mokwongo tik mar ombulu bang' tho mar Magufuli. Koro apani luoro moro donjo ne, to en mana ni ing'e ni ng'am nyathi moseikore ni dwa nyuol. En ibro nyuole makata mane yor pala. Tiyudo ka pod nyaka nyuole. Lakteche nyaka gole. Igole ka kongima. Kuma marach saboro nyalo gole kotho. To bo nyalo wuoka mopusore. Nitie moko mawuok mopusore mabed no ini kikara ni sane oromo karendo sane no seromo. Koro apani gimoro kosechopo to koro katema na dino to bedo ni matek. Luoro ni ema jo pinje mag Afrika ma ugwe nyalo go e mbaka. Ama gine kanyakla magini to ere yo mwanyalo rito go atero mar oganda. En ang'o manyalo bedo ni tiye Kenya maber to tiyo Tanzania maber to tiyo Uganda maber mondo mi thuolo bedie moko ne kiwuok Kenya kaka ichomo Tanzania to koro ratichi koro dhi odiye ma opogore ting'eni wane riwruok mar pinje mowinjore bed no yawre. Owacho no yaw thuolo malach kata bana wuodhe kind pinje mag Afrika ma ugwe owinjore bed no se yawe malach. To koro kochopo kar ratiro ka tiyudo kisekalo boda to dhi odiye mathin ma koro ipimo nego gi wi peke. Ting'eni samoro ni ng'iyo muya miyueyo malo ka. Ikone chalo tot. En koro ionji ga wonje. Oguja komodo nging. Nging. Kusufredi ninge tot maji ariyo gi wacho gi an kia. Ang'eni chon kana dhi ng'iewo mafuta e chiro to ne nitie mane pimo go maduong' cha. Kano nitiere moro moro mane ngesi go. Obabo matin. Koro matin no mane ga koro ipime. Mane tot. Koro kaka Fred otemo kelo wach moro mar lokruok matelo kowuok kuom jatend piny Magufuli mano osenindo. Kadhi ir Samia Suluhu noko yier Samia Suluhu ombulu. Koro ng'eni ma en bende luoro moro nyalo bedo ni nitiere kuome nikech pod noko chope ombulu achwiny moro yiere mar mondo mi koro gone ombulu. Koro aparo ni luoro no dibed ni en bende omiyo otemo paro ni samoro jo Kenya mobiro gi jogi niga gi riekni mathoth. E piny Tanzania iseneno kata mana video moko mag lombo oganda ma samoro ji wacho ni mara jo Kenya go joma ka nitiere ka tuo luora. Ja Kenya ng'eni ka nie piny Tanzania to ndalo mane the late PS David Nalo nitie loch. Ndalo mane omako motegno weche mag EAC gi. Luoro mane ji Tanzania ne godo senior ni degi wacho ni jo Kenyans are very aggressive people. Kabisa. Mako ya uchiro to jogi nyalo guro nyorogo. Ing'eni Tanzania ne gin gimoro mane iluongo ni ujamaa. Yes. Ma gimoro ma wacho ni mar odongo cha. Ni gir wadu ihero kaka maru. To an Kenya ka neno Fred gi kido koti ni luongo nang'o ma kore rwako mindeso maber. To koro an benda penjo mane Fred to mati nyiewo kanyo. Tadhi tiyo matek mondo atim ang'o. Abenda yude kaka mar Fred. Joka to ne ndugu unakaa ustaarabu asante alhamdulillah ndurumaru. So aggression mar jo Kenya no en nikech wasebedo piny minyalo wach ni we are more of a capitalist. Ni dwaro mwandu ni. Dwaro ni bed ni in godo ni. Wan kode moloyo pinje mang'eny moluoro. Makiyaonwa kamoro ni wadonje to wakawo lo. To kwase kaulo to wagede. To kwase gede to bende koro wadwaro mine makuro. You see, to jogi oluoro ni mano bro timo ang'o, bro ketho culture gi mar gin peaceful, gin wangwana ang'o. So mane momiyo giluoro ani jo Kenya gin ang'o aggressive. Kamano. Wacho no wadwaro welo makuro. Victor, gimoro miluongo ka matenore gi doho ma Tanzania, king'iyo gi doho ma Kenya to gi doho ma Uganda.
okang' mae momineno gini biro gi katiba manineno wakelo nikech kata mana Kenya ka ne wan gi ndalo mane ng'ato nyalo bedo detained kata ichwadi ot ang'ech ma ok ochwali e doho. Tiyudo Kenya ka chik wacho ni komaki to seche 24 ma working hours onego bini ichwali e doho. King'iyo Tundu Lissu ne gi ndalo mosekawo kata mana jok ma Kenya kae kata mana jok manyo nigi weche manyineno tenore gi weche moko mag nek manyo otimore pacho ka ineno ka nitie jok manyo osewuok mak mana ni kucho doho pod nie lwet president. Mae momiyo kata mana piny Uganda nyocha nineno ka Kizza Besigye pod nie e od ang'ech nyaka sani, kendo sani gidwa loko chik ni ng'at ma ok jalweny inyalo teri e doho mar jolweny. Maina ataro mar chik. King'iyo wach Tundu Lissu ne gi dende ni kaka lek ni pod ok omiye bail nyaka sani. Mamano dine timre Kenya ka kata mana ng'at mobedo charged gi nek kata gi makosa madongo kose dhi to nyaka chwale do makoro do ema timang'oa kata doko ni wan gi mibadhi achiel ariyo adek e do ka lakini wago okang' malach e do to mane momiyo kineno piny ma piny ma do nyalo wacho gimoro ataro ne executive. Yes. Joka onge do, Tanzania onge do, president ye do. Kenya ka bedo ni neno kantie yuaruk mane kind do to gi executive bad migao motel na gi jatend piny beri ye moloyo. Nikech samine no ka do yuare gi William Ruto to nyisi ni do tiyo. To kineno piny ma do okiwinji do muol do timo mana jatend piny nikech kawuono ka ane jatend piny to an gi makosa an gi yuaruk gi jay to ang'iyo ni to court mane miteri e jay judge mane man kanyo to awinjore ni bas judge miluongo no nyango ng'ane ema mi kes ni koro en kose mi kes mana kaka ndalo yande ne mo itimo koro kati tero ng'ati do to dhano ok nwang' ratiro mano sama dhano ng'e ni ratiro onge dono to en gima rach nikech piny no nyalo muoch. Achiel kuom gimomiyo piny Kenya no muoch igni mokalo 27 kujo nikech ji ne onge gi geno ne do. Koro bedo ni do tegno miyo ji yudo kama giringo gidhiye ka sirikal nyanyasa gi. Jero kamano. Okay, amed go matin katieki. Nitie gima chielo mabe wilgo ka en dibed ni Kenya kata sirikal mar Kenya bende nitiere kod wache gik matimore gi nikech ng'eni kweth mineno ka igeng'o ne gi Tanzania gi gin be joma keto sirikal tesre Kenya ka. Inyalo paro ka Kenya ne mano chiwo thuolo momak nyaka Besigye pacho ka kendo inyalo paro ka ne nitie nyaka jafwambo mar Tanzania ma bende ne olawruok go e iye ka. Koro dibed ni samoro teko ma Tanzania yudo ni teko ne nitie kod gweth moro mowuok pacho ka. To maling' mar ni ng'ane nyo koro wuok biro to ochalo ka kama timbe ka chalo kama koro kochopo kanyo eto ng'wenyeuru kama lit. Dibed ni samoro kada sirikal mar Kenya mosewinjo pek mar jogi chiwo maling' moro kocha ni ng'ane ero biro koro timuru kama koro aparo ni thuolo no bende ni mowinjore bende ni go nikech jeja wacho ni pinje okwan chula nitie tudruok kata weche mag intelligence jogi nitie kama giromoe kipimo gi gima notimore ne Kizza Besigye ka ne Kenya ka ng'ama de nyalo chiwo ne piny Tanzania piny Uganda jali mana Kenya siep ni masingo e pokolose korel podoko chiwo official statement pokol neno nichi wacho kanye ni Australia sani nsadi samore na Australia chiko diochie koro shirati kado samoro dolosi na dete embe de chunye gombo timo gigo to samoro ka kotimo mota aveji migori ka koni nsadi Sibania boda ka status mar Willy Mutunga kapo no bedo gitain to piny Kenya onego bed lose. Yes. Martha Karua inyalo wacho ni well en jatend duondo bura Boniface Mwangi giri wacho ni activist sawa serikal nyalo kodi samoro nyagidhie arrangements no kigin but ng'amuse bedo chief justice mapacho ka president ma judiciary passport ma en go oken ma chalo ma wan godo en gi marakwar to kodhi kucha to piny Tanzania emonego bedni rwake to ka koro bendo kete koyo no dini ne nokonya wuok tadira makende en ni piny Kenya onego bedno segolo duonde
Lingini kelo penjo mang'eny. Lingini kelo penjo mang'eny malich. Kai kama koro agombie yena ya wachi. Kai kama koro wagombie Jakom Raila Odinga manene. Taparo na chiel kum gimomiyo pinje gi nyocha noluore wach mar AU cha. Mondo mi Raila ncha kik yud gini ahinya pinje motenore kodwa gi to gi pinje Afrika gi en chia mar Jakom Raila Odinga nikech king'iyo East Africa kama kende ng'at manyocha ne nyalo wuoyo wachgi. Manyocha ne wacho ni gima kama timore kama jotelo gi te. En mana Jakom Raila Odinga kende. William Ruto samoro ok nyal wuoyo gigi nikech embe samoro dokombo no tim gigi to kako tim gi katiba matame. Ng'ama nyalo lose gini kende en Jakom Raila Odinga. Tabu ni Kalonzo kato lose to ng'ama nyalo chike ite onge nikech mane tabu ma wan godo. To piny be manyalo wuoyo, Uganda bok nyalo wuoyo. Ethiopia bok nyalo wuoyo. Dhano mangima mawuotho kendo manyalo losie wach ni kopo no nango lose tibi winji. Tibiro winjo kata ka BBC olosie. En mana Jakom kende. To Jakom be koro ni kama tek nikech kalori go wach mar broad based ni. Otemo balancing lakini an gi geno ni samoro onyalo biro wuoyo nikech ko wuoyo to mama cha be winje. Mane mananyo Nyakwera Mugajwang mane wandesa matin to kodhi chunya ahinya kata kamano tipenjo kama jowete wa penjo ka penjo mangima mokalo wageno ni sirikal kokalo kuom ten migawo mar weche mag tudruok pinje maoko biro golo ote kano koda weche manitiere nikech moko kuom ji ma bendo dinegi ok gin ji ajia gin ji mosemako lemo mopogore opogore kamoting'o Chief Justice Emeritus William Mutunga ma bende kaka Senior Jay Bonyo wacho ok dhana king'iyo tije ne Kenya ka kanyakla kod dhial mondo kubene dhial go kada bang' kano nyocha osetieko tije mar bedo Chief Justice e Kenya ka Nyakwera Mugajwang wado moke gi weche mag siasa mar piny Kenya gikone koro neno ka gima jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua makosa mane otimo mar donjo gi wiye dun bura mar UDA neno ka gima fweny makamano nyocha ko neno bang' walo party manyien miluongo ni DCP Democracy for Citizens Party ma bende ochano tiyo go e wuodhe mar siasa mambaka masani koro ji goyo tinende e kinde ma juma mokalo chien ne gikone kone oyango party mare kata kamano Kukomor Maduno ne oneno odiechieng'ono ka jogene siemo sirikal ni chal ka gima nowuok oko mar rocho nyasi mare. Senior Jay Bonyo agombo ne ng'inwa gini gi timing mar golo political party mare manyien mar ariyo ni dibed ni mae ndine en temo loso makosa manotimo e kinde gi William Ruto nikech nodhi kacha gi lwete nokonge gi any political outfit. No chodhore ndalo cha modhi to no yudo ni karagweno minyiewe chiro okwachi ni kakitede. Sami se nyiew gweno chiro vyocha to ine miamua en wet fry en dry fry choma sitede gi soup to mane manotimore Rigathi Gachagua nikech ne ochalo ng'ama nomemore modonja ni gin UDA ni margi to no kia ni Kenya ka kata mana Raila Odinga sani ka ponu uchape ODM to bro yudo ka en gi party ne moro mabendo donja to koro bendo kakne kanyo kama ne kakidak koro rigiji kore ka puonjere siasa ne eko puonjere siasa tieni bende nomi aparo ndalo moko kago mbaka gosiepe na moko matiyo machiegni gi State House to ne gikona na ng'omio wan jofuambo waluongo Rigathi Gachagua ni senior Mount Kenya politician takone gini dbato tukone ni onge Rigathi nen MP higni abich kende as to bedo deputy president an gi penjo ka seniority mar ng'ata siasa ing'iyo gi ngas ma ene koso bedo ne bunge kosango meng'yo rapim mar pimomita en man higni mise bete siasa emomiyo kata nyine neno ka Moses Kuria chako kwere ni bwana wewe ni wajuzi nikech nen mna bunge ingeni sani kaka nobedo impeached ingeni okobi yudo aheri mare kaka jalup jatend piny to bende ingeni MP kanise bedo ichako yuda heri bang' tamadi ariyo mangiso ni en okoyudo mano bende diluongi ni senior politician okini so ina ja siasa no bela so party nene
en gimotimo kode ni otemo dok chien makosa mane otimo kinde cha. Nikech sani gitemo ng'iyo ni to ere kaka gibro riwore mondo gilos ang'owa kweth mabro piem gi William Ruto kapono luong yiero higa mar 2027. So emomiyo kacha bedo kidhi adhiya ni an gi nying ibiro gi chama mari. To koro chama gitiko ni DCP ni wamiyo uma Wiper, wamiyo uma PNP, wamiyo uma Jubilee kapono donjo, wamiyo uma mayo jenche dong nang'owa DAPK, wamiyo gima gitogi moko matindo mabro timo ang'owa mabro donjo kuom. Emomiyo gima ne nyako timo mokwongo en chako party. To mar ariyo gimomiyo nyo launch party en nodwa dhi temo ground. Kanyo se landi ni IBC koro chomo kuma koro idhi losi. To nitiere kuonde od bura mang'eny maonge gi representatives. To nitiere nyaka MCAs moko mabende nonindo, moko bende gik magalagala notimore negi. Koro kuonde go bende itimo ang'o idhi dware ji. Kare gino deko golo gini nikech higa mokalo nosiko ng'iso ni February ka ok dek ka ogolo party mare. Emomiyo koro timing mare ni en nikech IBC ochomo kuma koro idhi chuogi. Komo kwongo magidwa dhi laro gi William Ruto kata gi UDA maber en Mambere South. Kamaru kunyorito. Kamaru kunyorito to koro yiero timang'owa bedo waziri. Nyaka ne wach wuogi ni bwana ni dwa chako party. Kithure Kindiki osedado gi jogo Embu mbere gi Didi. Ding'eny. Odwa dhi go tach kuro mondo tem kwero joge. Nikech mano bende midhi pim godo weight mar Kithure Kindiki Mount Kenya. Nikech sani inyalo wachi ni en the senior most politician kuro. King'yo hierarchy. Nyiso ni gimora mora mar UDA kata Kenya Kwanza kata William Ruto matimore Mount Kenya. Koken William Ruto ten Kithure Kindiki. Gin kama tek ahinya nikech kono be majet kom mar UDA national chairperson ae. Isewinje dweche 3 mokalo. Oling thi kama tuo nyocha coordinators meke moko owe. Gin matek. To mana adiera manyaka wacha. Emomiyo party mar DCP ni gimomiyo chake gimomiyo timing ne en koro nitie nafas mar dhi temo pek margi e ground. To bende wawachie ni sani bende ka kore ka Rigathi Gachagua dwa yudo ni manage and running a party tech. Nikech samionge party cha tinya donjo kamora mora. Inya wacho gimora mora midwaro. Jite gin jogi. Tigeni sama ingi party ni nyaka kori bede ni in go officials magi mna kaka nyo chako wacho ni Malala interim bede na penjo Chris Owino gimomiyo jogi interim to jomoko to gina substantive to duoko no nyo tame wabrogo kode mpaka no bangi kechido ka National Deputy Party Leader Cleophas Malala no wachi ni interim to gimoro ma iluongo Secretary General Wuro nagine aparo Jakisi Jakisi madwa chalo okay. Bende nyo luonge ni interim. Jomoko ket girito nyo mia mago bende ni mnatie gini mare joka. So gima wacho en kama sama in gi party mari mokwongo constitution wacho nang'o e wi party nyaki yaw offices at least adiwa 24 counties prangwan gabiriogi. Idwa dhi rent out, idwa dhi ndiko ji, idwa chulo jogi. E party nene sane podo ko yud pesa mora mar sirikal mar timo gigi. So en pesa ne to gi jogo mo believe e idea mare ni. Tingeni sama jo mo believe e idea mari keto mwandu to gi keto mwandu ka ging'e ni wan bende wadware gimoro. Ideology mar party ni en mana. Aonge poka winjo. Skiza ground. Mano en Mana ideology man skiza ground en ideology man. Onge. Party Kenya ka onge manigi ideology adiera ber. Onge party manigi ideology. Gin vehicles ma convenience tu. Nike songo maber iluongo ni special purpose vehicle. Special purpose vehicle en nyamburko miyombo godo koth.
Ichikori achika tuteri kumachielo tukichope tete mangowa tilor useti mgimano nego timu Pani chalo nanga. Dongir wako mnaka nitie kumidheya. Yes. Gigi midheya. Yeah. Fredo konwa ka ni watere kumwadu waterecha to konwa ni uniform en makama donge mane mwatu wangu. Yes. Ya kwa peres ko konwa nuore kocha to donge chako miwa uniform to watu wangu. Bas. Twade mielo gichiluonga na yoka ngowa. Yoka biso. Twatieka twadugo kendo warito ngama chielo. Yes. So magi kaka parties Kenya. Tapenjo kama senior. King'io Central Kramon Kenya region kaima wane gi duond buche mang'eny mag siasa. Emomiyo mare ni nyocha en kama ber. Nikech nyocha onge party mora mora jigwele bidonje mara bikao kama nikech kada usip na irungu nyakera nyocho gare party mar Farmers Party. Kan odwa donje. Aya former speaker DP Justin Biden Muturi bedo tamea ngowa Democratic Party. So gigi jinyo hera kapodonga ngowa party. To nikech koro en gi party ne. En gi uniform moro wako. Koro idwa chak deal kode mana kaka joma moko. Kare gin senators mamoko manyo nie kanyo na no senator Thangwa gini no koro kata mana rangisi mar party manyien. Nikech Thangwa dhi ng'iyo ni to Kiambuka bendo rwake party ni monde. Okay. Monde ko associate kode. Maronje gine mong'am. So sama iwacho gani sami serwa ko uniform maro opira mit mnaka ine touch line ka. Niko ni ken dolo gino. Fred to koro kiserwa ko uniform ni donje pub. To kere realize ni pub ni kata ni bene na 100 meters ku wuok koni nyaka koni. To 15 minutes kende to kori wanga. Dibe ni ma en ANC mo mi nying batiso. Nikech analo kit rangi ne kaka chalo. Chalo nagi Malala chali nyotingo gige ANC moko duogo godo kone. Kechen siti ngeni joka no mwonyo. Yes. Koro chalo kagima Malala nyotingo gige ANC mano dong godo kech kucha benda pani neno official. Koro mana en godo ode ka otingo pero koro nyo yuoro godo ma. Gimu ya gedu kuom Jay Bonyo kama mokwongo eni odhi e yweyo moro to kadwa ni joma joere diramo gi wach moro amora ng'ad gi kasemiyo ng'at machielo thuolo. Penjo mogik mago mona penji ka iwacho kacha ni penj maduong' dhi bedo e yiero margi. Nikech owuon owacho maler ahinya ni ma dhi bedo party mar jo Kenya. Loso e lo jo Kenya duto te. Kowacho kanyo ni kata mana thuolo modong' obed kata mana nominations odhi bedo free and fair. Poko notimore. My party mokwongo madhi bedo neno mar dhi golo neno mar free fair nomination. Fred jawacho ka ni gin jo ODM ang'o moywak nega? Leta madiere. Nomination. Ini ja party mane bwana maru gi osiep ni chailu. National Liberal Party. Ang'o mo ywaru wega ne? Wanto kaja wan maber. Nikech pok utimo nomination. So, test of a political party and nomination to gi grassroots elections. Nikech jogi te. Yes. To koro nyaka yier. To ini bende in gi interest magi. Miko ni an Homa Bay adwa ni VOJ mobed chairman. To Fred to pick a ground. To kose yier Fred chairman to in bende koro ni otiko mar Fred ni koro idwa timo goda ng'o nikech okidwa mi nikech ni singo ni tuwe pesa ni kanyo. To Fred okawacho ni ongego. Awacho ni samoro Fred jo ground ni godo to gimo singe party onge. Koro otiko ni oknyami Fred nikech ine mani keto gimoro. Ine mi konyo party ni konyo wuon party lwenyo. So grassroots elections to gi nomination nikech penjerie na ngoma na ogo Jubilee penya in 2017. Makoro kweth koro dong ariyo mar Uhuru Kenyatta to gi William Ruto. Nen nomination. Mane kotimore the first day to kethore. Then after 3 days to William Ruto the command center ma Jubilee Pangani. To ene makoro dictate kaka gik moketemo. Maji mano yiero mang'eny ne gin mage. Emomiyo ne en gi huma ka koro kato ng'angu Uhuru Kenyatta to ng'ang kode kong'e ni jod bura moyier mang'eny Mount Kenya mathurugo gin joga. Gima notimo ne Kabogo pod ywago nyaka sani. Jathum Chailo Munang'o manomboro ywak e log tich mar Jubilee. Jagwa. So nomination ni maketh ODM ka en nane Raila Odinga jachir. To sebede siasa ka. Nona.
ji ywak to kata embe samoro gwenye ji ywak ODM nominations ka ji ywak ma donge wang neno ga grasha ka kwa dhi party logo na arbitration ishindo ka joma dongo mboro ywak Royal Tulip ne Royal Tulip bende ne so nomination ni mane madhi bago bwana ni to king'iye odhi bedo ruodhi ma loso josiasa kata kingmaker koso nang'o nikech pod weche moko menie iye ka weche ne mane doho nyocha ka doho wacho ni DCJ onge kod oteku mar wala put mag jong'ad buche mane winjo kes ne cha ma bende neno ka gima gini pod othung'e ahinya. One day in politics is such a long time. Emomiyo wacho ni nikech koro en gi uniform moro wako. Idhi ng'iye mopogore gi kaka ndalo cha ne onge uniform. Okay. Ne en jatugo ma ji dwara. To sani to koro serwako uniform ne. Martha Karua kadwa engage kode to engage kode ka party leader mar chama moro. Okay. Jubilee mar Uhuru Kenyatta kioni giri kadwa engage kode ka party leader mar party mora. Wiper bende. So gimanyiso en ni ubendi di penje ni to iti biro kang'o. Gimanyo okoni Matiang'i nyaka chung' na gi party mar jo Kisicha. Ni nyaka wach ni to biro gi jo Kisiadi. En bende de time nikech gimomiyo mano timore Uhuru Kenyatta podo kinyalanda rate e Mount Kenya ka. Emomiyo ineno ka Rigathi Gachagua siko wacho ni o regret kendo kwang'uono gigo manotimo nang'o Uhuru Kenyatta. Nikech okinyalanda rate. Okay. So e Mount Kenya ka parties pod nitie manigi weight. Nikech Justin Muturi abed ni ohero bwana ni kaka jipano ohero bwana ni do wuke DP modonjo e party nene. Kata do koneni we wami DP. But nikech Justin Muturi bende neno ni en gi weight e party nene. Pod dhi timang'o dhi thage. Okay. Kawira Mwangaza bendo cha winjo ni dhi chako party mare. Kocha. Petro Munya benitie. Peter Munya bende ponitie gi PNU mare. To jogi okenyalo wacho Kiunjuri bende gi TSP. So parties mang'eny gi. Koro dhi gwere kode tibro yudo ka Mount Kenya ka ochinjre majeria mar Kiambu, Murang'a South ka gin jo Jubilee. Irungu Nyakera bende kalwete ber to dhitwe Murang'a. Ndindi Nyoro poko associate gi party mora. Obendi wacho ni chal ka gima en gi mare moro. Ohere Murang'a kuch obende en gi mare. Discipline nyalo chopo mana no bet party manyeri kende. Kata former governor ma Murang'a be nigi party mare. Jogi nigi parties te. To ng'ato ka ng'ato nigi huma e gweng'gi. Erokamano senior. Wakawo yue matin nyakwa Mgajwang' obro medo kolo matut wach mar party manyien mar DCP ma iteno kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ketimana ka saa 3 mar okinyi ma kawuono. Ma en kaka wanene. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Niti chal kaka nyaminwa, to kanyal timo gimoro amora koonge. Omiyo kapono ko bi konya ikra kawuono, ok apar kana bro timo arus mama. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani?
mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Weche ng'eny Kenya kwa mgojong Felix Ojwa kayo wakane enasat pitch maka juma tuak bernde but team kaka wanene weuru inside jotelo against their party leaders. This I witnessed last week Kusoko Magwanga Kamulinge. Manuga konene Odhiambo Joseph Kombo amosuni misauru jo madongo VOJ mos now sip na Ken Mugamor kaka ukolo chal mar piny Kenya mawuoda lego agulu kanidala mar Eldoret ero kama nanya kain Uasin Gishu County kanyo. Kevin Arucho kantie mbita ero kama nanya japuonj Lawrence Otunga mwalimu wa chekechea ero kama nanya neno ote Amerika. William Oloja nak be aneno ka nikodwa chenro ka okinyi makawuono ote mare neno ka beto lala mat na bro manyo nena ote mare no ote mupimo chal mar weche piny Tanzania ni wach Tanzania kod Martha Karua gima moko sani entwak ing'ango mang'eny social media platforms. Wan jo Kenya samoro wan kod attitude mar achaya na jo Tanzania jowago odhi chalo nyiso jo Tanzania ni gidok chine weche gi mag demokrasia. Wero nyisa chane jo Tanzania onego wegi gilos weche gi ken gi wegi wan bende wan gi magwa kone. Bende ung'e ni kata ka kes nitie Kenya ka kata mag yiero nitie ga jok miluongo ni international observers. Nikech kes ainano kaka Martin de Lisu nitiere gik mang'eny misome. Nitiere researchers madhi, nitiere analysts madhi, nitiere okinde madhi mara mondo gine nikech toke kanyo tibro ndiki e buge. Toke kanyo ibro nitiere gimo kinde luongo ni jurisprudence donga wache maber. Minyi oni to kes makama no yal nade. To kaluri gi kes ma wan gode ni ang'o monego atimi. So weche mag chike gi gin weche mosiko.
gin weche misomo pile, gin weche midayo pile, emomiyo dhi jogo ok ni en achaye ni na Tanzania onge wakinde, en ni nyoorgi mondo gidhi gibedie observers, mondo gidhi ng'iye kaka cases go timang'owa timore. Ok ne gidhi yalo case ko. Okay. Josiah Owiti pejo kanyo ni maka jibo mora nyagi kaka okolo weche. To spirit mar EAC bende wan gi doho manyalo konyo yalo weche mag demokrasia masa moro iro chokara to mar oganda. Donge nitie version marwa mar ICC iluongo ni the East African Court of Justice mani Arusha kanyo. Ok manye gidhiye. Mae court mane Martha Karua ndalo moko be nomake bura. Kane case ne mar Kirinyaga County Governor. To jo Kenya mang'eny donge kata mana mjumbe mari ndalo moko no wacho dhi makubure wach mar koko mar migingo. Miyo siki mako jo Kenya, jolupo ma jo Kenya bende nokono dhi tero wach ne doho no. To kata mana Mike Sonko bende kano tamno kunyal chung Kenya ka to bende no dhi kuro mo bendo wacho ne wach ne dwar so en court manitie makata jo Kenya bende osetima ng'owa osetere weche gi mathoth paro ni kod no chalo mana gi IPOA ki iluongo IPOA ne obila ogik sama obila nyalo rocho ratiji to koni ne dhi ka IPOA emo mikoni on paper entie kendo winjo weche results mene kikale rangach ming'eni guok mandala no ti kendo lekge onge to kato ya tumotieno tikala kala saboro bin gi chir ne ke winjo maka guogno kar mondo mi obi rangach mondo maki winjo mako kono neu ngora oneu keching'ene okobikai hero kamano Abel Ogutu wacho no mora nyagi twak kako kolo weche mag Tanzania to wacho ni anaseti piny Tanzania kendo macha en piny mabende demokrasia onge ahinya ute mag fwambo odinege wiu kikwe ne nyocha ka Suluhu Hassan nolor ne jathum moro nogolo thum moro mane soko sirikal to kata mana jakedne ratich oganda manyande omak kogol chaka ka mabende jo Kenya ogoye koke koduogo bor ang'omiyo noringo dar Tanzania nikech mbui ka nosiko wacho gigo mok mor telo manitie piny Tanzania emomiyo noringo biro pondo Kenya Ken Jestopamba wacho no mora ahinya gi twak makawuono to mule ura ahinya weche mag ohala kind piny Kenya gi Tanzania ni ma dibeni momiyo jatend piny sani kata mana the relevant ministry pokolose wach ni motegno dibeni weche mag ohala omiyo jogi pokolose wach ni motegno erokamano ahinya elusive Kenya democracy the big lie wajinga Kenya kwisha wisdom when the wise economic guru Mzee Kibaki took oath of office he inherited a dysfunctional economy plundered by KANU's regime 24 years of kleptocracy that made KANU bigwigs to have overnight briefcase billionaires by graft and land grabbers milking the economy dry. Kibaki worked extremely hard to revive the stagnant economy to a robust economic growth for posterity but gikmogo chako doke wange kendo ondiko na gidhongere ka marabora kabisa to nyinge to kondiko erokamano ahinya oyuak ni gik magashago wacho gi gik manono chandruok maduong ahinya pinje madongo machalo Tanzania en ni Kenya katiba marwa mokonyowa dibe ni waonge katiba ne kata mana sirikal manie sani dikoro temo gi kinda mar deyo jopiny wiu ni chike magarita mane omiyo opuk nyaka pi ne deputy speaker machon e bunge kendo kata oko mar bunge noluor gi polise wiu kikwiri gik makamago James Orengo nowacho ni sirikal nyalo chamo kata mana nyithinde owuon jale wacho ni chik mawango katiba mawango ni chal ka gima mokonyowa ni de onge katiba ni dikoro kata wan bende wachal mana gi Tanzania ni donge Fred osewache yes Mike Fred no osewacho erokamano modong ahinya apa ni mago gine ote mabenda saido ka ngato wacho ni Gachagua's party is a briefcase party onge kamo dhiego okumuja na ka wuok e gwenge mag Rusinga Chula Mosna Fred Kachel kod Ken Mwage Senior J Bonyo olero gimangima kabisa wach mar party mar Gachagua ko wacho ni mage are special purpose vehicles wasenenogi
kowacho kanyo ni yiero manotim gi a single political party ne 1997 mane KANU nodonjo e bwo Daniel Moi kende. To nyaka 2002 ne opuonjo ni Kenya ka nyaka ji obed in a coalition formation eka ginyalo kawo piny. To ideology mar party mar Rigiji en mane? En skiza ground koso nango gini chanda kaka joma wigi otimo jere ma ong'eyo siasa ma timore Kenya kage pinje mamoko. Konya urufuno gini nyinga en Perez Aweti Ogutu kawuok Siaya town. Ideology onge kanyo. Okay. Ideology onge. Onge ni so wacho ni the end justifies the means. Bas. Mane ideology. Okay. Aito Tony Owiti penjo kanyo ni to ground mag Rigiji wacho ni winjo ni to Kaluka nonjo ground gi kon mane. Donge nyane no office moro nen Migori nen kan. Migori ni gi discipline go office. Wano sana nyaka ofisi mag duond buche mag siasa mabende kose yaogi ka jo office mar register mag duond buche ose wuotho gi joga gi mar ng'eyo ni to be o comply to kine kidok en kinyozi kada bucha nti moro mar party ka kidhi ka wash Kisumu ka dalo moko nano ka ne osemaka office mar party goro jarona moro titi kanyo following day okay. Okane penjo kandi aparo ni jo radio setieko kendo Solomon Akafaya kiwinja inyalo miwa signal okang'eyo ni iro marachar madhulo vertical cha bende dhulo rekoso maroni en iro marateng podi inyalo nyiso anena kako to aduoge yamu nikech gima jirita ahinya girito wach mar party mar DCP ni ahinya ni wagoye kabisa mae gima Joseph Omolo ngisa kane go uru wach mar party ni wadwa winjo awinjo chenro maber ahinya maka juma wane joma waluongo ni Earphone Movement Listeners EML nyinga en Wilberforce Otieno. To why is the government taking too long to arrest Gachagua? Mai penjo ka okay moro bende penjo ka ni to koko mano neno such yao party mar Gachagua cha eni Gachagua no neno ni launch mar party ne dhi bedo mandem nyaka ne tug koko moro eka relevance moro ne nie obedie iye ma ote mar Alex penjo kanyo ka dala mar Migori erokamana nya ito aparo ni ose mana chopo sa senior mana kapok amiyo jiwete wa thuolo waseduoge Ramogi FM Victor kapok igine na ote moro ayudo kae mar osipo Shemo to wacho ndo kare pesa wa jo Rwanda machamo pesa wadi mana Rwanda donge wan be wan gi chik manyien mar labor ma Alfred Mutua kasore go tere jomoko loka onge wa kor ma bende loka mag jogo onge wa ma ngambo nikech nyocha ng'ato penja kania ni Kenya ka kwani onge joma nyalo loso kaimati gi chai maliet mionogo mos ma joma wuok oke manyaka tiene penye no prota maduoko senior nizigi mana gini iro kamano senior ng'ato penjo kani to dibed ni koko manyocha obedo e launch mar Gachagua ni en tugo mane Gachagua wuon noloso mono ndem mane oyango go party ne kik nenre mondo wach mar koko ni ng'ongre ne kamoro serikal malawre kode ing'e ni josiasa riek gi thoth to samoro bende kija siasa timanyo gimiluongo ni consistency in conversation so wan kaka samoro jok ma advice ga josiasa moko to wakoni ni manye gimoro mabiro miyo ji gumbaki kamoro amora magintie mano you cannot rule out to moro kendo bende ni to kuong'ie ni to kuma ne Gachagua launch party ne kanye kuma ofise no nitiere ochiegni gi Waruku ka nitie Dagoretti South Dagoretti South ka MPN ja ODM Dagoretti South kanyo kuma Waruku no nitiere apani en part of Kileleshwa ward mano bende ja ODM so samoro gigi nyalo tim mar mondo wach ni wan ne wabiro kanyo peacefully to jo chama moro ni nikech mane gweng'gi otemang'owa oketho budhwa monjowa to bende you cannot rule out ni samoro nitie mna vijana kanyo makoni kakarwa
ukwadwa ruwe ubiro mangoka giruni teruru mabor to gibende gitimo mango gimonjo jogo so nyaka obila tim nonro mare eka wabro ng'eyo adiera makende ni ang'o manotimo ang'o manotimore but adiera makende ni tinde e rombe mang'eny mag josiasa wathoro neno kit lweny ma ok ber kit lweny monego wakwer kabisa nikech mana kaka wakwero lwenje matimore e weche mag party mar ODM kaluwo e kaka ma bende nyaka wakwer ni ng'ata nigi ratiro mar timo gimoro amora modwaro so long as gimotimo ni nitiere within check e thurwa ka kik wabedie jogo ma ka ng'ato dwa timo gire moro kamoro to ni okaw karwa okwadwari ka weura weya otim ang'o otim mare chalo mna gi ng'at mokelo toyo e chiro dhiune aneya okochuno uni nyaka ng'unyiewo toyono dhiune aneya toke tutim ang'owa tudok dala okoru kwera ni otoyo tidwa uso nade samoro kumo wuoke mila na desturi otoyono iuso otoyono ichamo koro kokele chiro ten ng'ama timo mna mila na desturi margi kikumonje weu aweya toke kokunyiewo to toche ni dongango doga chiro ne raj konyewa kik wabedo jogo moero maundu jogo moero lweny apano penjo ni kendo ndalo moko Sonko gavana machon ma Nairobi nowacho ni nitie mtokni moko nowang' mar mondo mi wach ni joma nigi piem go kendo ndalo timo kamano josiasa timo gik magalagala koro nyaka tugi moro mambaka ni nyaka medgo kabisa erokamano emomiyo bende neno katok ka gini nyose timore no konwa ni mamna unveiling ni launch kore kuariti nikanye wapenjo ni to karutimo party uni to jouka dakwana ndugwa ni oyo mama nani unveiling launch kore kabiro wabro neno launch erokamano ken weche ng'eny ka timing mane sine wacho ni ne otemo pimo ni IBC ichuogo karang'o mondo bed go gi ikro kanyakla kod temo rieyo kosa manotimo no memore odonjo e winjruok gi William Ruto ka en owuon onge kod gire moro e lwete wang'o yepo sani kod donjo e siasa aparo mana ni mana kaka Jay nosetemo lieke oskado setemo yaro tiende en ni onge gimanyien ahinya ma Gachagua timo gimotimore en ni ochalo ng'ama oneno kuma ne koth ogoyego to koro wang'ne kora ni koth nogoye kaka ne ogoyeno to mak mana ni odonje pap ka pap opong' ma kata en owuon kama dorire mondo mi odonjgo bedo ne matek nikech inyalo paro kata ka ne Martha Karua ne nyieno duond buche kowuok e NARC Kenya kendo koro kete PLP to waneno ka jotelo nowuok karomb gi jogo maketo sirikal tesre kendo ne gichung' e toke kanyo kendo ne gibedo gi thuolo malach mar loso makata Gachagua owuon bende ne oloso to apane nyiego moro mar siasa be dibed ni odonjo ne Gachagua mar ni kech sani wacho ni en ng'a makingi ng'ama nigi mbi e gwenge mag Kenya madiere to oyudo ka joma mondo mi bed kod mbi e Kenya ka bedo gi duond bura en achiel kuom gigo ma keti kod mbi e siasa nikech koro intiere kod ofungu minyalo ng'iyo ji mathoth to yawo godo dhoudi mag telo nikech ing'eni kokalo kuom duond buche gi emiyo ka koro ji yiero donjo e lemo mag telo koro aparo ni en be nodhi ogo kwan to ng'iyo ni jogi te biro bedo ne matek mondo mi bed ni en duol makono nikech jogi te ni kod nyamburko maggi mandiwinjo ka Jay wacheno to en mondo mi ochop kumoro adhi echa nyaka kwa lift nyaka seche ni ako yie ukowa uchopa kacha koro samoro ng'ato nyalo idho gacheno to lori gi e korio kata samoro gacheno kethore e korio to wegi kanyo samoro kaka inyalo chomo wuoth onge koro go kwan to wacho ni wochuogi e mare ni mak mana ni gimanyien ahinya ma DCP odonjo go to pod ok ong'iswa nikech giwacho ni kwa gibro sidhe ayanga moro gibro kelo sinema motegno mabro neno ni to en ang'o manie tok duond burani to gima duong' mantiere kendo king'iyo ni gisani
Jatend Kenya masani William Ruto chal ka gima koro sudo machiegni gi telo kendo e yiero mag 2027. Kendo koro king'iyo gik matimore kare kaka ichugo duond buche gi ng'isi ni Ruto medo sudore machiegni ahinya gi komno. Mopogore ka kinde mane nitiere mokalo bang' kane tulo mag ng'anyo mag Gen Z kano bedo cha. Nikech king'iyo ni Jubilee ne gima tiang'i margi, PNU ni kacha gi TSP gine kata wasewache, Martha Karua ni kacha, Wiper Kalonzo Musyoka ni kacha, Eugene Wamalwa ni kacha. Koro magi duto gin joma bende ging'iyo ni gidwa biro bedo kod duol e kanyakla mar jogo maketo sirikal tesre. To king'iyo sani wanyalo biro bedo kod yiero moting'o jochung' mang'eny ahinya ma ng'ato keyo chomo yore. Kech inya paro kata kane gichako nitie kinde moko ma nyaka Gachagua wuon ne wuotho nyaka gi Marara Kibaso. Mandalo cha ne gin jotend Gen Z motegno. To koro sani Kibaso be ma koro sani go Kalonzo to go Gachagua, kendo koro gichaki chugo kweth machielo mar ni koro gin rowere mabenda pane sani gichano mondo gitim nyasi mar gimoro ma giwacho ni prison break. Gi duonj bucha moko machalo mar Akedo Diek gini. Koro aparo ni paw ne odhi obedo gi ji mang'eny, to koro mano bedo mit ne William Ruto nikech ento pogruok mar jogo kata thoth margi no ka ginyalo bedo nok giriwore no biro bedo gima ber ahinya. So dibe nimbe samoro ntie jomoko monyalo sponsor mondo bed gi their own political parties mondo med ketho pap. Mana kono wicho ni ngende siasa kae inyalo losie sinema. Unyalo chiego sinema. Ini kaka sinema ni itime. Gantie seche moko masa ka wan jofwambo gitie seche moko mabende inyaka ragoni simo gi jo siasa. Ni wada pango sinema moro kama. Yor nwa ng'ato. Yo makwa. Wana noga mateke tijua ni timore mang'eny. Nwa ng'ato yo makwa. Iwacho ni kata mana weche makoro luorore mang'eny ne dala no luor gi polisi. Bing'eni nitie nyaka moko ma polisi moluoro kanyo go bong'eyo. Gine e sinema no. Didi ma okil go simu ka wacho ni orna uru ng'ato nitie gimoro dwa timore kamoro. Gigi loso nitie moko miloso. To kana ni moko kodokor ka siasa ma siasa migoyo campaign migocha. Yudo ka thoth ne gigi gitemo loso ga ahinya mondo mi oyud ndadho. Nitie moro ma inya kata mana dhi kamoro ti igone ja siasa no koko. To kare koko migone no igone mana gi joge. Mondo mi yang' obichi no wacho ni koro no ka joge koro sani oketo joma koro gonwa koko. To mana nche na winjo ka Odoyo wedi wuoyo ka nitimo ne ida dhoge gi yor fwambo moro. Ka otemo lero kaka gino samoro timore. Iwacho ni kidwa ng'eyo ka gino samoro timore ka ponun kata mana e kanisa to jayalo siro wach. Wacho wach moro mulo ji moro winjo samoro joma ko jieri. Rodo jore. Sama winjo kada chelo jirni to nitie jomoko mane mamoko maka kila ng'ato dwaro chako golo koro en bende kit jier mare. Ng'ato biro go amina, ng'ato biro timo ang'o. To ka ng'ato chelo pamo to ji mamoko ka biro chaka pamo lowe. Koro ka samoro ji abich moko no kawo buket kamoro to gin koro gi pamo nikech gimoro mamito wachi. Ji mamoko dhi chako luwo pamo cha. Koro bedo gima en wach ma koro koko manitiere. Koro kata mana siasa ka samoro ilose ga e kimono. Lweny mencha ne otuche ka DCP cha mana ka je osekwede. En gima ok ni kare nya to king'iyo ni jofwambo weche bende odugo yudore kama tek. Ting'eni kane waluwo koro wachako luwo to wadwa fwenyo ni jorit mana mag Gachagua wuon emano omonjo jofwambo. Kendo mokawo koda ka kadi magi mag tich moketho nyaka koda ka masinde magi mag tich. Kaito bang' koro gisecho ni weura weche. En yaki koket marach. To gin manegi gimonjo nyaka jofwambo. Koro gin gik moko ma ok ni kare manyaka to wakwedi. Jorit magegi gin ma sirikal omiye koso. Benin deputy president mano bedo impeached. Ipenja? Apenji. En gi jorit mane sirikal omiye. Donge ndalo moko nokono mae. To kedo kano mae to kara koro magi bedo ma sirikal omiye nade. Koro en mana gi jogi matene. Gene Nyakimanri kaka ng'ama dichuo. Nyakiritri kendi. Erokamano.
Gavana, wachni koreka neno kagima mele. Neno kagima pukori kete pige. Wagwere to the nyaka 2027. Ng'eni ang'o manyien ma jali kelo? Okane gima nyien mokelo. En wasewacho ni pile. Gachagua nyo mieli e pumbe. Koketo pum ma pum oguro to wacho ni jomoko unadwa no miel kama umiel mayom to jok masamoro yudo ka oguj gi flexible matin. Kanya kor Perez to ko ni bas imbe ntie kit miel madwa ni miel tielo kacha. Dawa ne luongo ni tielo mano kona. Koro pum en achiel to kit miel emopogore. Mae e kaka notieko. Kanyocha ne agombaka gi Mwalimu Odoyo Widi mana kama kentene no. To ewi wach Gachagua ni to nitie wach moro manyo wacho ma en wach ma umo gini te. Openjo ni to dine serikal dwaro ketho buth Rigathi Gachagua to ere kaka nyo girito motieki. Ket budho cha no rito mose launch kata kana unveil otieko molungo jotelo ko ni chairman ni nango in gigite ko setieko koro samone go giwuok cha eka koro joka donjo kanyo serikal dwa no chung gicha to ne giwe nade motieka unveiling koka guns ka donjo eka gitime dongi ioro joka to ketho gika ma ndalo moko neno nyasi mar Jaramogi Oginga Foundation. Yes. To kata mana oalo ndalo moko kane ni Kisumu gi nyasi moro. Donge dhano puko kado makata jo kata. Jo mama do kado to maja jidhi kose mepi. Ibia paro ka Kalonzo Musyoka chung ka jarito somo statement ndalo makoro bas. Wachi uwok ni goodness moro biro kane. Oktimre. Guns ka dwa ketho gimoro tik mana ka kiwanjo kar dogi ni oktimre. Koro nye gi ketho nyasi. Machacha gima nye gi ketho en wuok mar Rigathi Gachagua. Mondo kiko wuok kacha. Nekech imechwa ni ka kado mantir kanyo to puke ma jomo metho jomo timo gimoko tent gi no gwema to macha nyasi no serum. Kora paro ni machacha to ne tugo cha no tuge to ne joma nyo ogoro nego nyo okogore maber. Kama samoro yo nyalo bedo godo marach kapok aloko tanga en ni hinyruok mar jofwambo. Ni ok en gima owinjore ka gituko tukgi to gigolie jofwambo oko. Nekech jafwambo en ng'eni idhi cover gicha kaka iyude kaka ikawe. To gibe magi gwelo jofwambo. Ang'o manyo gichuno ni joge gi ka nyiso jofwambo ni mondo odelete ogoloko pichni manyogo kacha. Kendo gibet girucho kendgi giwegi. Mano bende mi nyiso ni samoro Rigathi Gachagua jog ma samoro tiene gi joma some paro. Samoro dwa chalo mana gi William ma bende samoro wawacho ni digombie wacho gima ber kuom Rigathi Gachagua. Ong'eni nitie joma en godo. Samoro nyalo gombo wacho gima ber to tami tang'o ma diwach maber kuom Rigathi Gachagua. Nikech gimoro amora motimo en blanda. Joritge ka. Nya penjore nikech bunde mang'a neno kigo malo cha. Ne ok en $1 kata pistol. Nen bunde mabor mochalo mana G3. Kineno kigoe ewi mach. Ere kaka joritge ka nyo nigi bunde aina ka. Nikech ng'ama rite samoro nyo expect ni ka ok mana obila manyo ome police station mondo miyobi nyo onego bed ni samoro gin gi $1 makodhi marach to ginyalo go gigo malo. Koro mano wabiro weyo. Victor, mapiyo waseng'iyo gani Rigathi en ng'a. Kamoyudore en kama iwinjo Jay wacho nicha. Nitiere jal moro Mount Kenya ka maponi gi mbi mathoth miluongo no Uhuru Kenyatta. To Uhuru Kenyatta ni gi William Ruto gin jok makori wacho ni osedak gi Rigathi Gachagua e ot achiel. Kaeto koro gima munya gini luoro. Gima munya luoro to gima Attorney General machon luoro en ni joluo no gongero ni gimotamo wuoyi wadu. Gimotamo wuoyi wadu. Kineno wendo moro nyodak gi wuoyi wadu e gweng' kanyo. Tiyudo ka odhi kata wuoyi wadu koro odhi mayom. Tini makore dwale guru nga minatieno to onyango wei dhi nade. Onyange mong'e gima nyoni kanyo. Kata minatieno bende mong'e kito nyango. Koro jogi te ruako Rigathi Gachagua tamogi. Nikech kamora mora modhiye to en koko.
Koro munya cha oluore. Oru bende poden godo gi yuaruok kacha. Koro mae kete kama tek. Ting'eyo ni transition mar Mount Kenya ni kanyocho uru wuok nyeo kobedo mayom. Dine Uhuru Kenyatta riure gi Rigathi Gachagua kaito koro no weyo ne kingpin molaro ni yo mayom. Koro no mako Mount Kenya te. Mak mana ni bedo ni siasa mokalo nyodhi kaka nodhino koro tamogi. Koro kwith mar Uhuru Kenyatta en jatend piny man gi mwandu mathoth, jok motene bende thoth. Kwith mar Moses Kuria gini bende niti gimbe giluoro jalne ni ponono gidhire to biro thung'ogi. Koro Rigathi Gachagua weche miluongo ni mag dictatorship gi nyo bedo matek nikech king'iyo gi chato iluongo ni democracy for citizen. Koro namba motelo mar democracy ni neno kachiel kuom jok manyocho tenore kode Ngujiri Wambugu nyose kirore gi chien. Mineno ka embe sani odiro weche ariyo adek e mbui. Koro jogi oluoro kit Rigathi Gachagua nikech en miyo malelo. Koro miyo ng'ama dwa kele e ode bedo matek nikech kata pok ikele to segolo lende oko. Ineno. Koro jogi te oluor ni an madhi omeni ok obiro goya. Odni dhi chalo nade. Mak mana ni gimo temo mondo mi otem matek niya. Ing'eni yiero madhi nyime ni mana kaka Jay wacho ni nodhiye ka ne onge wajumbe. Kendo sama ni nyise to wacho ni William Ruto e chunya an adhi kaka dhino. Koro sani impeachment marecha no miyo learn lesson. Nekech kionge wajumbe e od bura tichalo mana gi jagweng' ma ok kata MCA oloi e kor gweng'. Ok awach ni MCA onge oteku, lakini kionge gi wajumbe to in ng'ata ng'ata. Mae momiyo ji dwaro ga telo kata mana kanisa ng'ato dwa no obedi e secretary. Ng'ato dwa ni embo obedi mokeno donge kesa miyo wacho gi kanisa to ji igoye kura anja keno dak jiwe. Tiende ni sama in gi lemo to ka koro ji obetie masati penji ni inibiro gang'o. Inibiro gadi. Lwenj Mount Kenya no ok dhi bedo ne mayot. Gima miyo ok dhi bedo ne mayot nikech ok onwang' Mount Kenya ni te kaka nineno Uhuru no yude e lwete. Koro bedo ni ok oyude te ni en bende ogo lweny within. Ki compare gi Matiang'i to Matiang'i koro loye nikech Matiang'i kata nigi kura 5 to ene okapu achiel. Moloyo kura milion 5 mokere. Mae miya dwa nyisi kama. Jalo mora penjo ni to siasa dhi chalo nade mbele ka. Sani makoro IBC bo oselosi ni. No temo mondo los gigi mondo mi odhi opimo godo pi. To ka pok opimo pi Victor. Nyalo biro bedo mamor kata mor William Ruto ka Rigathi Gachagua ochung'. Kendo William Ruto nyalo temo matek ndiko neno kaka pap chalo mondo mi gonye Rigathi Gachagua thuolo mondo dhi ochung'. Nekech ong'eyo ni kochung' to Kalonzo bo dhi ochung'. To dhi bedo ne maber. Ong'eyo maber ni Uhuru Kenyatta gi Matiang'i ok nyal tedo gi Rigathi Gachagua e agulu achiel ma chiemo chiegi. Ok timre. Ok timre. Koro samo chung' to nitiere jok man bang'e. Dhi pogo ne William Ruto ombulu koro dhi miye tich mayot. Koro momiyo nyalo nyiso doho ni gonyuru bwana ni obi. Koro Rigathi Gachagua kaluwore gi kito siasa mogoyo nikech sani king'iyo gik manyo dhi e mbui ineno ka yani obila moko ter kiadwa make ang'o kod ibi make yot ne William Ruto mondo yud Rigathi Gachagua nikech dhoge ng'eny. Lewe ni oko. Koro sama lewe ni oko ni to gidhi rakore kode to samoro rakore kode changa mawuoyo kuom Kalonzo onge. Koro Kalonzo omo ni mondo kal dire kako jakalo to baro mbulu chodhigo. Ineno. Koro dhi bedo mamit ne William Ruto mondo Rigathi Gachagua timang'o nyinge obed ang'o e ballot nikech ong'e ni kobede ballot to kweth mar Uhuru cha ok ohere. Kobede ballot kweth mar Munya cha dhi dwaro ni gibed gi wajumbe gi ma make gi. Koro tugo matugore kaeni en tugo ma jogi ong'iyo godo nikech Rigathi Gachagua ok en ng'at manyalo riwo wi Uganda.
Mai mo mine no kaka ncha dine o en ngat manyalo riwo Uganda wang achiel no dhi bedo gi tich mayot. Kech kata Mount Kenya miwinjo yuago murima ni. Be otame keto wangadi? Wang achiel. Otame keto wang achiel. Koro en kama tek. VOJ. Yes. Ki bedo gi nafas ka ki bedo ga godo mar loso gi jotelo. Penjie jotelo gi mano dhi nene Rigathi Gachagua ndalo manene kom. Ongama chalo nari to noloso gi nene gi nari. E kweth masani ne no koro donje nigi no position ne. Penje jogo ni tok tent to gi wachange wi Rigathi. Gibro koni ni gin Rigathi ni gidwara nikech chale ka gima en gi mbi Mount Kenya. Ma koriwo gi lwedo to ginyalo yudo kura makuro. To ko bendo Ramo no chung to jogi thegore kode. Nikech tije tek. Onge mar Kalonzo Musyoka e nyasi ne cha. Ben gima nyaka ng'ien na matut. Ne wapenjo to giwacho ni ma enem na unveiling mar jofwambo. Tije tek. To ni kore ka launch kore ka biro. Koro wewane ka launch no jogi bro beti. Rebranding mar party mar Martha Karua PLP ni. Huka masani koro ni kweth achiel e mabul mar opposition nyocha nitie. Morara Kibaso. Nana eno kuro. Rigijini benane Kalonzo bende nana and you see kata bedo bro wacho ni mani unveiling magi gik mangisi emo miona ko ni ndalo cha yando onge uniform mar team mora. Koro nena attractive. Yes. Sani koro yudo uniform en gi team mare kaka mari cha en Chelsea, Barcelona. Oh, nichewe kocha onge mnawacha. Koro en gi uniform mako ngie kacha tiko ni machaja DCP. To DCP kako wacho gani nyaki kuonge wachno ni wuotho gango. Idwa ngie ni to dwa wuotho gango ko bire mesane. Nikech King'yo Mount Kenya to parties nitie mang'eny. To parties gi gin gik ma wanyalo wacho ni gin regional parties. Nikech TSP mar Kiunjuri bro koni ni en popular Laikipia. Mar Irungu Nyakera bro koni ni Murang'a ka bende gine gang'owa giduol. King'yo Meru, Mbasi is very popular. And you cannot rule it out. Meru kanyo bende Kawira Mwangaza dwa chako mare moro. Peter Munya bende ore kanyo gi Peter Munya bende nigi pienu bende ni mnagi joge. Ineno. Kibiro area mar Nyahururu, Nyandarua Gereka. Gin bende kata bed ni Senator Methu emasani nere ni representative mar Gachagua kuro ka party moro wuok kanyo. To gibende gibo identify gi party no monde. Nikech kata mana chingja ne otanga yenyano koro kata mana uniform mar party manyien ma DCP ni. Kata mana gik miketo kata mana kofia ken. Kiani uniform ne chalo dhi chalo nade. Ineno ka gari ralum law morwako chalo mar jalok dhoch. Gima miyo gigo chalo kamano Victor. En ni ntiere wach achiel ni Rigathi Gachagua wawacho pile ni dhape rach. Okiarito chike mag dhao. Ingeni kata lweny kudi to ntiere chike mag dhao. Chike mag dhao Victor ku udhao gi ng'ato kama buru nitie to chike ok oyieni ka buru yole wang'o adunie kigoye. Tineno ka eno wuok oko. Koro bedo no kia chike mag dhao gi ting'eyo ni okedo gi piny owacho man gi state machineries. Chike ka onego beni timo gi onego beni kit lweny motimo ni otimo gi ka ene sirikal ka sirikal ema timo nigo. To kichomo sirikal tir ka kineno chomecha ka kiwinjo weche mani winjo owacho ka iwinjo ka owacho ka gima ideology mare dwa chalo ni en na golo William Ruto e telo kende. Bang' golo William Ruto e telo onge gima chielo ma en godo winjo ko wacho mana ni ntiere kaka ni jo ka en ginene kacha kancha na en Githurai winjo ka gimo penjo ji en ang'o Kasongote mang'o mondo dhi to ko penji ni bang' kosedhi tang'o matimore. Koro ka ok ogoyo kwano ni maber to chomo sirikal tir ka kiwinjo chomecha samoro nyalo biro ko donje obadho mathoth to kako medo donjo ema moro William doge nyalo jiemo ne ka kiwinjo medo donjo kaka koro doge ne neno ke mojiemo network mare gi
wach manyo okiro no. Yes. Victor en wach manyaka kwedi. Kendo ng'eni jo wabiro penjo kanto iri gimomiyo kwa wuye. Kanyo wacho ni ponono William Ruto kwa lombulu. To piny Kenya lweny manyocha no wuok 207 dhi chalo odiochieng Christmas. Ting'eni gik makamago kiwacho to nitiere jogo mapod niga dhola pacho ka mag lweny manyo wuoka. Mako winjo kiwacho kama to dhano penjore ni to ng'ani bongo ne nitie. Ng'ani en ng'at machalo nyako kuche gi jiwegi ka winjo weche machalo kamago ti winjo ka nitiere luor moro madonjo negi. Koro samo wacho weche makamaka to maka emo miyo winjo ka ji mang'eny nyisi ni ng'ani en ng'ama dangerous. Mako wene thuolo. Do kata pinyo nyalo wang'. Ok wawach kamano nikech wan kode gi wach. Wan kama zero mi kode gi gik motimo kode onge. To mago e adir ma wach ni jatelo nyaka rit lewe. Mika ok rit lewe ka kodicha. To Rigathi Gachagua biro yudo kodonje obadho mathoth. Masa moro kume nyalo mokierot. Erokamano. Jamadonga pani wach ma DCP party ni osekole matuta ahinya. Penje manya penjo senior pani ni oseduoko gi governor kachiel kod Ken Muga. Penje ma ubado temo ng'eyo matute iye kanyo. Ni ponono ni weche gi mag dogi odhi nyime. Bang' kosechako party mare ni bende gini biro konye mbele ka koso chano na denya Karamogi. Mopogore kod mano ne waneno ka otim lokruok mamoko matin migepe mag piny wacho gi bede migepe mag sirikal. Nitie ya wuot piny moko manyicho milemo kaka jokome mag boards. Kata kamano mano nye milome kokalo kuom oboke moyedhi ma piny wacho nyo kiewo nyingegi oko. Ma wach masane osechako sako ito ganda joka nyanam kendo ji goye mbaka odira ne te ji de goye mbaka. Lake Victoria South Water Works Development Agency board chair nyogolo oko gi kombe mamoko senior. To naneno kaka mbui ochachni weche do bedo mang'eny ahinya. Ang'o matimore sirikand William Ruto mamiyo ka jomoko golo oko matin to mutni moneno ka gima nyaka bedie. Mutni ne kanye Eyor golo paro. Victor wach ni japuonj odoyo widi nyori mbie tich. Iwinja osiepna. Weluoro gini maboro jomoko. List manyo wuokie joka nying manyo wuoka e madhano wuoye mathoth en mar odoyo widi mosiepna. Kae to koro wayudo kama omako go wach watieko rege. Ngeni vioje. Yes. Sami bed appointed a board mora. Okundi kitich. Emomiyo gima Fred wacho no doyo nyoriembe tich cha. Onge. Okoriembe tich. Okoriembe tich. Board members ok gin jomondike tich. Onge osara magichamo. Onge osara magichamo. Non permanent. Board member ini dia buch in fact oketni no kidhi more than buch ang'wen. SRC no segolo directive moro. Pesa miyudo inaia bendo ketni no kinya yudo moloyo apani every board meeting en 25,000. Yes. Okinya yudo moloyo siling 100,000 e dwe. Gimi yudo ni nigi mtoka sami dhi e board meetings to nigi mtoka gi dereba matimo ang'o materi. Mara ariyo tijego bende itimo gi for minimum 3 years. Nyaka nyo doyo giri keti nye no doyo to nikech kata jok manye nitie boards mag kembe sukari be nyane eno ka obedo revoked. Jaga Kimba Jared Kopio Gere. So gigi itimo gi from time to time. Ineno oken gi manyien pile kineno gazette notice teacher bich timbro yudo mobedo revoked to bed appointed. To samoro bende bedo revoked kanitie kumidwa teri ang'o kendo. Waseneno inyalo paro ka nitie bwana moro no gol KRA mane chairman ma KRA kogole KRA to wile otere board moro. So magi gik mitimo from time to time. Ang'o miyo maro doyo wede ne jilose ahinya nikech ng'amo doyo wede en Jared Kopio nyo gol ulinga ukulose Jaka Kimba nyo gol Nyabundi Gere Nyabundi poko gol Nyabundi nek okay. Ilongo ni Samuel Ong'o mane niga Kisumu nen speaker nenango mane ntiere one of the sugar and put in a sugar board. Yes. So gitimo from time to time. Jatend piny to kata jatend migao. Yes. Can do those changes if and when they feel like. Okay.
To nikech Odoyo Widi gima ng'ani ok dwa wacho, Odoyo Widi jakanye? Kasipul. Kasipul ang'a timore? By election moro nitie. Ok samoro bende nochiwo ni jatelo anto koro Kasipul ni no nadwa dhi laro gutiko mar UDA, koro kone ne fine nikech dwa dhi laro kom Kasipul ni otimo ang'owa. Ogonyi. Hey, so mago are possibilities. Emomiyo an okagedega ahinya these board appointments. Nikech you serve at the mercy and prerogative of the appointing authority. Can teach. Inyalo keti, inyalo gondi. Samoro cheke ambassador moro, wanwakia. So, gigi timore atima but mar Odoyo Widi ji nyaka lose nikech ng'ama en. Weche ma siasa ma kaluogi, omako ndalo moko nen ga gi luo dialogue. Luo and dialogue. Ka broad-based di poko chakore bende no gwere gi jo ODM properly. So the character of the person miyo nyo appointment mare nigi profile e kind oganda luo. Emomiyo sani kogole to profile neno pod ji omake godo time ang'owa, goye godo piny no time ang'owa, oriembe tich. Okay. Jasiasa maber en ng'ama ji nyaka lose wiye. Bas. Ne gimoro amora. Nikech joluo adi manitie board mang'eny majikia to joglo sevigi. Okine kata ka koro Professor Larry Gumbe nyo okete nuclear board. Yes. Ng'ama nyo nitie nuclear board chama. Jinyatike. Wacha. Muklela. Dak uendere. Ineno. So gigi timore nitie timore mang'eny. Mar Odoyo Widi ni ober omite dhok nikech en ng'ama nowacho bende kokwanyo ji to kowei. Karach ni to rach ni. Ong'ama nong'ego namba ne. Donge nyicha machiegni nyicha omako jo Homa Bay mudwa tieko ka gin gi bwana ni. Koro nyaka wache. Kata mana twak manyishi bedo kode ne olieko gi boni nitiere gimoro ma dhi timore kama nyo omako ne. Yes. Victor mane chunyo wach. E pogruok mabede mare gi mar Mheshimiwa Nyanga. Mheshimiwa Nyanga ngene ka nuclear kacha ntiere nuclear regulatory authority manyo komul kora Nyanga ponitie. Okay. Yes. Manyo timne lokruok cha bende igine machielo. Parastatal machielo. Wan gi NUPEA gi NRA. Yes. Oh yes. Koro NUPEA chema umuklela nitiere. NUPEA yes. To isekele kama ikele no nekech saa ken bangeni dwago wiye. Ipenjori ni to gima je konkelo ne appointments gi ogena gionge gine malach gionge salaries makmana ni ntie mbima gibiro godo mai momiyo ni neno ka bang'o mbulu jomancha ne nie UDA thoth gi nodo anwang appointments tiende ne king'iyo on paper to nego bed ni lengo maduong kata gik madongo magiyudo onge lakini influence magin godo mai momi neno ka sama jatend piny luongo troops mage tiluongo giga kata mana state house ni mar gin gi influence kidwa ndik ng'at machia mar board ka sama idwa ndik CEO makanya nyakobedi budget mar tenda mantie nyakobedi budget mantiere gi nyakobedie kidonje ofiso mukulela kache biro fwenyo ni ntiere dhano mantiere ka donge wan nyaka executive chairpersons mar kaka koro mar mukulela ni en mani betu pogore koso by structure opogore donge yes opogore pogore kabisa koro king'iyo to influence magin godo ne jatend piny emomiyo ineno kokaw gi to keto thoth gi ne gin jok ma samoro moko nochung' noyombi samoro moko gin jotelo machon koro kibire siasa chuny wach ni to ok nyal pogo gini mok itene gi siasa nikech gima nyo timore ne Odoyo Widi bang' ka ODM osedonje broad based ni to chalo ng'ama no ochwanyore gi wendo wuon gi miyo moro ma samoro wuon ne muonyo ne olawo to giko ni wuon gi okawo miyo cha opiyo koro nyako dimbre to okawo miyo cha gi nyithinde madongo machalo Junet gini ma samoro nja no osechwanyore gi jal chepa koro ka gibiro miyo mokawo manyien nekech Victor ma kore chunyo wach ma je kele cha koro wachope to giwacho ni ano Nyango no osegoya koro ikwano gi mai siasa adier mantiere ni Mwalimu Odoyo Widi en ng'at mathul kendo wacho pache to ber ka en kori Nyasaye nomiye were mar wacho wach momi neno yudo ka odiochieng' achiel onyalo bede ute mag fwambo gi kata mana adek odiochieng' achiel koro en ojalweny maber orach koonge kori en adui japala da terach
japala bachera nikech king'iyo kata mana wach mar Ong'ondo wendo ne en achiel kuom jatelo makaluo manyo luongo gimoro gi nyinge nyo wacho adonge to wan bende nwawacho kamo kwanywa gi lweny mana wan kode kende kopogore kodwa gi en manyo wacho ni nitie joma ywago Ong'ondo kendo lit to be nitie joma ywakne iwinja onge jatelo moro kaluo ji ne boma mana ka joma leke gi onge to gigi to gi ne timore ji boma ng'ama dwa chomo tir onge to Doyo en ng'at ma chomo wach tir makata king'iyo UDA ka kinde manyocha ne jomoko ne giluongore ni luo professionals ang'o gi to ka sama giluongo wa kaka jofwambo tibiro do ka gima Doyo wacho no mane gima itimo mane wa jomoko loso to Doyo kende mang nwa yude gima dwa wacho yude gima dwa wacho jomoko luoro mabor pod luoro mabor te ni ng'eno chopo ni e wach iwinja ogoye wiye kanyo to setieko kata koro rachni kata koro yanye kata koro yaro yie gi pala to mwalimu wache koro mae king'iyo kata mana face mar UDA kaluo nikech ing'eyo ni bang' ombulu mokalo ni kaka nje UDA ne temo donjo kaluo ka ni gole kata kineno ko ywa ng'ich to bineno ka UDA no be chalo mana gima onge ne en pon iye ka chuny wach ka en ni bedo no wache kaka en ni samoro nyo nyalo miye bende wasigu moko e pao siasa ka mamoko nyalo bedo e UDA ka to moko be nyalo bedo oko mar UDA nikech ing'eyo ni siasa ka ng'ato nigi interest ne kore kia ng'at ma samoro ne nyalo ne gi thungu moringo we UDA kama ne chama mane sabe gini maliba gine jenzi gini maliba koro ibiro yudo ka adier mantiere ka en king'iyo kata kinde mane ne ODM mwalimu jal makiluonge radio to kowuoyo tibiro ng'ene kata mane piny ko mangi mane winje to jo chama bende nyaka wenie ba ni kamimulo no jakom kamimulo no ikelo kama ber kati kelera mogi baraza ne je tugo manoge monge go namba ne kata kinyi mikelera mogi baraza kanyo tibiro winjo ka ntiere kaka piny oganda te winje mima penjruok mi penjori kwa tieko ni to jal manyocha nogone namba ni UDA mano kete kai ma en jatend piny William Ruto ne en kode gi chwanyruok ka onge to gima je wacho cha pod biro mana timore jatelo nyalo nyise ni kaluore ni koro akelo minu matin to joge gidongo ini chalo gimi bed tengi kama tin tingeni sirikal to pod en adi nyagoni kata dala chuth nyagoni kata ma onyalo goni kata mana dala onyalo kaw yutiri gimoro sirikal en achiel mak mana ni gima nyaka ne timre ni kaluore gi kizungu wacho ni en combative kaluore ni ng'at ma wacho pache kaka ne en makomaki gi kamarach to bo ywaya nyaka nyo ng'ini to ere kaka inyalo tim nade inyalo din bath doge moko mondo mitim ang'o mae erokamano samoro tiku mathoth ma en godo magi to gin siasa apani wacho Doyo ni to be koro osenyona mana kaka giwache no en adieri ni weche nyalo bedo mang'eny but inyalo paro kinde mokalo ka nachiwo report mar jagweng'a ma John Odek mane ogole e board machielo kendo masimbe ogore na ka adala ni winjo ne Odek ogole e board mar utalii to giriembe nang'o tangizo ni giloko galoka ji to bang' juma moro achiel jumbe ariyo to chako kele board machielo mar National Museums mana wacho ka kinde mokalo cha koro jaka winjo koro jogwen koro mbone ero chako miye kamoro koro gigi gin lokruok matimore ga to giba Fredo tieko gono apani mane koma koro pek mar wach nitie ni okena nugol Doyo wedia board kende en ang'o kendo madhi luwo bang' mano nyalo bedo ni samoro kaka appointing authority osego kode kwano ma samoro kata en wuon samoro pod okia to samoro osego kode kwano ni nitie gimoro monego nama modhi go machielo mbele ka koch nyalo golie pap kara koch nyalo bedo kodi kwano machieng' moro ng'igo namba 11 tipo ka koro chakilo kori namba 3 koro mage timore mang'eny koro aparo ni samoro nitiere gima jatend piny ma pango kode kata mana sirikal mar UDA pango kode keche apani ok en ng'ama ginyalo kaka wato gibolo kaka Fredo wacho ni ok en ng'ama winjore bed ni gocho ne ng'ama gore kodi no ok nyalo weyo oko kamano koro aparo ni nitiere kamoro ma dibed ni igo kode kwano moro maber mbele ka kode kwano moro maber to en mana bedo gi rito gi ng'eyo kech kata no wuona ng'eni sani kata kipenje to nitie moko nyal golo nitie siri moko mag sirikal mag sirikali makare no ko bing'isi ni mara kae kama kora chomo to ng'eyo ni samoro
luore ka kituwe mare modhi neno mbele kabe kech kata mana banka no gole thuolo no tiwinjo ka wuoyo mare pod okolokore pod en mana ng'amo chung gi William Ruto to chung gi UDA kendo pod owacho mana pache kata banka ne osegole lemono. Erokamano. Victor, just second achiel gima wiya wil godo ni king'ien to doyo widi ni en ng'a kiweyo siasa ne. Aparo ni an kaka ng'at ma waduto wase interact gi mwalimu. En achiel kuom jo siasa ma kopogore gi bedo ni en combative kata wacho pache e ute mag fwambo. To en achiel kuom ng'at ma samidwaro tinyalo yudo. En accessible. Mwalimu en accessible. Moloyo kata mana chairman mamoko gite, oloyo governors mamoko gi kiweyo siasa. Mwalimu ng'at anyalo pime gi Elda Kawino mara ODM to kata gi ODM executive chair Oduro Ngwen. Odoyo widi konyisi ni waromo saa bich tu biro romo saa bich. Kendo kigo simbe moko mako to kogik saa 3 oro ni message onyisi ni ng'ata mae en gima opogore. Koro ma achiel kuom gik ma samoro kopogore gi jo siasa kata weche mag siasa to jopiny ok nyal ng'eyo. No doyo widi no en dhano. Kendo en dhano ma kowuok ni tiri wuoth kaka iwinjo jai wacho cha. Tudhi wuoth nikech samoro wan bende wasegoyega ka kwa wacho kwa goyo kako wanyine to waulo ne gaula lakini ka ji oromo ko kuchocho taparo ne wuodo widi no dhano. Erokamano. Wach mari bugi Ken. Ano ka ubado serikali wacho ni saurubo. Kawono dhi mapio manade. Kabisa. Ochalo chumbi yao. Ochalo chumbi. Apa mana ni jopinyo nyamana kwe. Weche mana nche no wachi kod mana njalup jatend piny Rigathi Gachagua makoro sani no katimo kagima kelo liet. Okunjore be ni dhano bedo kod paro mar ni lweny nyalo wuok kokalo yiero. Pani kanyo kama ne ji oseaye ji nosesomo lesson mokunjore be ni ji dokie kendo. Koro ganda siasa mar lweny chakore mana gi dhodi kanyo. Sama ugoru e ward maru kata polling station maru mane kama chakore godo. Koro kata bed ni jo siasa mamalo kuch nyalo dire weche to kik mano bi malungre madonje i chunywa ma wan bende wanya siasa no e kor gwenge mowuokie. Erokamano ahinya. Governor. Wachiwo mugi kai do kare kata koma mar governor without portfolio ni nitie joma dwaro. Aparo ni weche matenore gi weche mag ang'enge ma wasebet kwa neno kaduo. Wang'eyo ni ombulu biro kasipul. To wageno ni wabiro bete gi siasa man gi lony ma opogore gi siasa mancha ne waneno chien kacha. Nikech siasa ok en wadui. Wabiro bedo gi siasa man gi lony ma dhano nyalo lero ne jopiny gik ma gidwa ni mondo gitimnegi mok mana samoro dhi manyo kijende kata nyithi jomoko mondo mitigo e yo ma ok owinjore. To mogik Victor, ng'at mamiyo rafuok nyoyo e jawa sik rafuok. To samoro ni nyomo mboke oduma manyien gi ginene manyien gi ng'or manyien. Momboke mochwak ma gineno gando barore gi diere. Ok amedo ni momboke. Ng'ano be nowacho ni ng'ama miyi law mondo irwaki to dong' duk. Mano jasiki. Bonyo be nosewacho kae to kema kucho ni kaka Biblos wacho. Ok adwa donjo wacho no. Sini awach mari mogik. Biblos wacho nang'o? Jatend Nyasaye. Wadwa kierori iwuon. Nyiso ni timo nang'o? Kaka kiherori. Jogi mihero. Yes. Kihero Fred ahinya. Inyalo miye wadu. Dimiye no odi adier. Kori pingo muma. Tiek chenro. Fred dwadi nyono chai. Erokamano ahinya. Odoyo ne wachoga e nyakalo ni kata an nyaka winji interview mar nikech ogoyo pitch dabal kendo ogoyo kor juma ka otop no wach manitiere e iye kanyo. Moro ka ng'isa ne Gachagua chalo ng'at manyocha law nindo koro amua gero ode ma onyalo donjo sa asa mohero kata gi woche motimo chuodho amimo kamimo. Aito maka juma happy birthday ne Caroline Ayimba. His Grace Maurice Muhatia Makumba, the Archbishop of Archdiocese of Kisumu, is celebrating his birthday today. Happy birthday Jadolo. Kamoro mara waintiere joko pere mawinjo waka gine dala mar Kisumu. Giwacho ni gimor gi chenro kendo gipo gi chenro. Moloto giwacho ni gimor ahinya kaka nyu kelo achiel kachiel gik manyo timore lok tich mar kanisa timore Vatican. Erokamano nyam. Happy birthday ne Jadolo.
Nyasachi kume driti oriti makauno nyakoro mga juang mbakoro mubiro mana bang dakika manokene nyinga inotino makajuma beri kodo duching maber. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights,